maber. Iriyo maber. Iriyo maber. Aneni lima kendo. Limi owadwa Felix. Kendo mana kanise singo ne joneno magwa ma watch chenro mar pur gohala ma pile ka pile. Aneno kaka uno in e chenro mar keto mbolea. Kaka nasepur, asebedo kapur ni ma puodho mar skuma kendo mondo mi iyud makao maber, mondo iyud produce harvest maber, nyaka itim gimoro amora at the right time. Koro nasego bugni. Kendo aneno ineno bugni, nasego bugni. Kasego bugni kama, taolo mbolea. Koro mae to koro en mana olo mbolea kaito Okay. Koro owadwa Felix. To daher ni inyisa ni to en ber mane ma yudo ka itiyo gi mbolea e puodho? Ma mbolea. Wan gi mbolea mar dhiang', wan gi fertilizer minyiewo e duka mabedo made by using chemical. Koro ma to mbolea mar dhiang', ma iluongo ni farmyard manure. Ma mobedo prepared nikech an ajapur a prepare farmyard manure. Farmyard manure obedo prepared dala, kasto kosebedo prepared e dala tikele puodho. Otieko 6 months. 6 months king'e ni idhi pitho machiegni, i prepare farmyard manure. Farmyard manure tieko 6 months to kosebedo decomposed maber moromo tiyore gi tiye puodho. Koro ber mayude mbolea kaka ing'e ni en chiemb puodho. En chiemo ma crops dwaro mondo otim maber. Achiel kuom tich ma mbolea timo e puodho en generally o increase crop production. Mano ma general, o increase crop production. Tiende niya, watim ni ipidho skuma kaka adwa pidho. Kisepidho skuma, kitiyo kod mbolea, tidhi increase crop production. Tiende niya, kanitiyo gi mbolea, tinyalo yudo at least gunde mang'eny moingo kokitiyo gi mbolea. Inyalo ng'wedo gunde mang'eny moingo kokitiyo kod mbolea. Erokamano owadwa Felix, ageno ni janeno marwa owinjo tie gimiwacho maler. To daher mana ni apenj ni to nikech iwacho maber ni nitie types of mbolea mopogore. Koro kaka sani aneno ka itiyo gi mar abila. Koro ei mar abila ni koro kwawe mar nyaduka, ere ber miyudo kitiyo gi mar abila? Mar abila ni, number one, gima ober sana nikech orito puodho. Mondo miyo mbolea ni ka ole kama, mondo miyo obi orum e puodho, okaw almost 5 years and above. Kasto ki compare go gi mar nyaduka almost en plant crops chame, tek ni isekete ni e bugo, crops chame mos modhi orumo. To mae budho e puodho nyalo kawo kata 5 years kapod en mana e puodho, pod en mana e puodho. Ago erokamano owadwa Felix. Kendo nagombo ni inyisa ni to koro nikech ma mbolea, koro kiasi mane, koro kaka bugo ka bugo, kiasi mane mitiye kode? Inyalo nyisowa kata nakwari ja kamera moro onyiswa ni to tang'nwa maber, omenywa ni to kiasi mane miketo bugo ka bugo. Aneno kiseloso bugo maber owadwa Felix. Ing'e ni ma farmyard manure, kendo kiole mang'eny to nitiere effect mokelo e crops midwa pidho. To kiole matin to be seche moko ok onyal tiyo maber. Koro ato to rapim mapime godo, kama bugo, kaole akawo lweta ariyo akawo taole, achako akawo lweta taole. Mano romo bugo achiel. Kendo bugo machielo, achako abiro tachako akawo ma taolo, achako akawo ma taolo. Mano romo bugo, mano e kiwango mapime godo. Mano at least ang'eyo maber niya, crops madhi pidho, skuma madhi pidho kani, ma chiembe monyalo survive go nyaka chieng' obed ni obed ready for harvest. Erokamano owadwa Felix kuom leronwa mane wagombo winjo mathoth ahinya. Kendo amedo goni erokamano
kuom ketowa e chenro ni mar puro mbolea mar pidho nini mar keto mbolea. Aneno kiikori ne pitho maber. Aikora ne pitho. Owadwa Felix, kumiyude gigi cost chalo nade, bech gini chalo nade, bech mbolea mitiyo godo? Mbolea dang' awachi nikech an practice zero grazing. Ka practice zero grazing, gigi is available, farmyard manure is available. Manure is available. Koro wan gi types of manure. Wan gi green manure, wan gi farmyard manure, wan gi compost manure. Kaka nasenyisi ni ma farmyard manure, en a prepare go dala. A prepare dala nikech oting'o leaves mag plants kaachiel kod lach dhok, chieth dhok ka nitiere, chieth diek, chieth rombe nitiere ka. Koro a prepare go dala. Ma in kode? An kode kendo ajapur mauso farmyard manure ni. Nitiere jok mosebiro ni dwaro farmyard manure, kata moro is ready, en ready for mondo mi oti kode e puodho. Masani amanyo mana jochiro mondo mi onyiewe nikech en ong'eny. Ok ati gi pesa mang'eny e kele ka. To king'iyo price mar ng'ama nyiewe, awach ni ng'ato nyiewe, ng'ano tiyo gi pesa marom nade kipimo gi ng'ama onyiewo mar nyaduka cha? Kinyiewo ma gi kinyiewo mar nyaduka, ere mintie gi pesa matin? Mae tatiyo gi pesa matin ki compare gi mar nyaduka nikech ng'ama nyiewe. Ng'ama nyiewe an kause tip achiel, tiende nyatiel 4, tip achiel ause at 5,000. Nyatiel 6 cha? Nyatiel 6. Mano 6,000? 5,000. Oh, 5,000. To 5,000 okidhi nyiewo mar nyaduka, 25 grams of DAP is also 5,000. To koro mondo mi yude tek. Nikech sani koro mbolea obiro mapek, jopur ywak. Jopur ywak ni DAP mimiyogi ok kony plants mamoko. Koro thoth ji opwogo farmyard manure mabedo prepared gi compost manure, green manure gi farmyard manure. Nikech nakwayo joneno magwa ni kik udhi sani kendo nyaka chieng' wachak wanenre tich adek manyien gi chenro machielo mopogore. Orituru masani.